Kawuono jagoro maduong' Sifuna wuoyo gi Citizen kata Sifuna gi Yvonne kapono ni ODM ok dwa tiyo gi sirkal nikech kata jatend piny jakom Raila Odinga bende nowacho ni onge winjruok mar higa mar 2027 ne ok wawinjore mano wawinjore ni watiyo mana sani ponono ni onge winjruok mbele ka idhi timo nang'o ka onge winjruok mbele ka to giwuok sani mondo giwe gik manyiso latogi giwe mondo wuok sani mondo chak pango yiero kare ma 2027 nikech sani michako pango yiero ok inyal dhi presidential elections a year to nyaka ibed 2 years ichak prepare mane challenge mbali nyawe tich sani wanda nyawe tich jo nyawe tich opra nyawe tich wabro golo jo boards ogite manchwa sirkal mancho ruagi PSS ge te ibo gol gi tich ilao iwe gold maindu kata skari mano mi kila reyo idhi manyo kila boro ma pod dongo niang madongo. That is a challenge. Idwa dhaka chiel misenyo mane ot ni manyo muna beach moko ma monyisi ni ntiere Kisumu town yawa piwi ber maino kine kamano nyalo timore no til gik main go milosi losodi maber we go di piny mar lo ni brogeri simiti iga beach mabiro ok timre kamano yiero mabiro no ini wuon beneno